Chokruok oyawre uru kendo. Amor mar chope chokruok ni kawuono. Haleluya. Nitiere weche mago mondo awach kodu. To gimomiyo abiro chokruok ni nikech okero abiro chokruok matindo kama. En ako mondo mesiem kodi polo. Haleluya. Ng'eyo sasa mang'ano donje chokruok. To nitiere gima ber ma Nyasaye okelo kode. Bende nitiere maricho ma Nyasaye okelo ne. Omera chuwer. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Nyasaye oketo ni. Biro bedo mondisore. Olwer! Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Nyasaye oketo ni. Biro bedo mondisore. Olwer! Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Nyasaye oketo ni. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Nyasaye oketo. Haleluya! Biro bedo mondisore. Olwer! Biro bedo motuomore. Biro bedo motuomore. Tuomwa. Gima Nyasaye oketo ni. Biro bedo motuomore. Dakiwe! Biro bedo motuomore. Biro bedo motuomore. Gima Nyasaye oketo nu. Haleluya! Haleluya! Yeyo! Nitiere weche moko mago mondo meketo chokruok te. Kiye ma Nyasaye omiyi chokruok iketo lweti. Bwana Chief. Machiegni. Iro kamano. Ndio wena Chief komedi manje konya loso iwa. Iro kamano. Ingeni mano kela wach moro Chief, berawe api. Abe. Ni sama ng'ato sekao chokruok. Koneno ka Chief odonjo. Ojiuso nego beno se donjo lwet Chief. Haleluya. Amen. Amen. Ka Chief yuye matini im. To tachak. Haleluya. Amen. Kapok Chief dieko tachak. To kun gi gweno. Haleluya. Haleluya. Chief ok cham kendo ochamo kode an jadolo. Haleluya. Ingayo nitiere gik moko manyaka wache chokruogni. Nitiere chike moko manyaka somo chokruogni. Nasomo gi od Elizabeth. Chike mag lemo. Namba 1, kileme kanisa ni nyaka benini gi mogo badli 2, abani 15 gi mo 20 liters. Kamano jati Nyasaye. Haleluya. Amina. Wach mar 2. Okinyal kao chokruok to nyoe mitudo ne joma tindo nyaka jodolo. Amen. Kamano. Nyoyo mama moro ne nitie ni Yuatina. No loso ne Chief nyoyo ndalo moko malak Chief omukore. Amen. En wach makare, en wach marach nyaka gwen kuro. Yalne gi jadolo. Ing'eyo jodolo ok cham fwani. An pok aneno kwa jodolo chame fwani ko to useneno wach na uru. Ere kaka inyalo loso jodolo fwani gi kuon bel. Kata Yesu ne ok ochamo jadolo. Yesu ne ok ochamo fwani gi kuon bel. Yesu to ok ochamo. Yawa. Ka jodolo biro kanisa yang gweno ted recho bambo ted. Haleluya. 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 Amina. Haleluya. Amen. Amina. Yawa. Ere kaka dangi bukri. Biblos wacho ne patron ila par go chiko wesa par ga. Iwinjo jadolo makine. Sani nyithindo timo pinj wego kuku nyithindo nitie machiegni ka. Donga mano ni upako maruth Nyasaye omiya. En upako maruth Nyasaye otimo nade? Omiya monda wuo kodi. Wachi. Monda wuo kodi. Wachi wuo kodi. Ade ni mondo walem kodi weche mokariyo. Ondo chikna iti. Wach mar 2. Kionge dhako onge tiende ibilem kodwa. Haleluya. Kamano onge tiende ibilem kodwa. Kamano jati Nyasaye. Kanyo wacho kare. Iwinjo. Onge kaka ne an jaoda jaber wabiro e kanisa ko inionge dhako ing'iona mana ka chien mar dhako ka bang' dhako ing'iona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yawa. Atim Yesu nade. Yesu timo madongo. Anda tim Yesu nade. Haleluya. Amen. Baba chungiana malo. Chungiana malo. Baba chungiana malo. Wada nyasoba. Biye gima timore. Biye gima yal kacha. Donga Nika listo wacho ni kibiro lemo to nyaka ibed gi dhako. En gi dhako. Tapenji jadolo no donge dhako no wega ndalo moro. Dhako mano tingi to gik moko te madwa tingi nyaka lepete dhi godo chabe gi maiye. Eno siko yalo mana weche chiemo odwa juice ni kose donjo ni to juice mirwake godo. Tapenji ni enodeno be juice do yudi kata pi modho be ntiere od not ma dhako no wuok e higni 10 mokalo. To bi winjo kata ka giwer ma kata duol. Koro mago tang'o ma giwero go. Gi duol mok chal kata duond pasta go. To timbe jadolo ni richo. Jadolo ni anola ma weche ma garwaka ochalo mana
ginene ochalo mana rombo morwako ondiek morwako law rombo nyathina otek to koro magi wacho wach chiemo ni to idhi tim nang'o nikech anta ajabu no to beche oingo tim niya en kodwa rajab odhi omanye supermarket otede ode wan nyoyo ni emwadwa miye to aning'e ni naonge gi mpango ne nikech nago mana kwand jok mane bire chokruok to after all okobiga ang'o miyo kawuono yiero bire chokruok lakini ndalo moro to nabudo ka nyalo dhi maber gi pasta mane manyalo miyo to ndelo ang' chamo siepa koko dwaro ndelo okanyaga inge teke odhi e ode nikech after all ka okobiega andang' mach wang'a malich na thagra ne jadolo to gimitedo no beu watim niya wewe gino ka pig mokete kendo nosechiore watoki wami joma nyalo chamo to en koko dwa gimiyo ndele mbele ne to ndelo no be kotame owuog odhiyo wanya kata keto ne pi maliet go ndelo no to koro koga kan nikech ing'eni sani nyaka bech sikari oidho nyathiwa gimoro amora oidho makidwa kawo ni idwa rwako jatich Nyasaye kadisi wada nyathiwa wadoge chokruok wadagi ni endi ochieg kae nikech odhi chako wuoyo wiwa odhi wacho ni mon gi koro dhi go mana mbaka ojoga makia kara ni magi to jodolo mano yud kinde Bwana sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, Yong Nyasaye, moyo wangu. Yong Nyasaye, Bwana daima. oh sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana. Always. Sifu Bwana daima. Moyo wangu. Sifu Bwana daima. Oh nakusifu, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima. Moyo wangu. Sifu Bwana daima. Oh sifu Bwana daima. Sifu Bwana oh moyo wangu. Oh sifu Bwana daima. Moyo wangu daima. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Agombo ni mondo kola lem kod ng'ato. Yud bet mondo lem kod ng'ato. Ana lem kod ng'ato e dalani. Ro nyisa mondo wuoki japeng moro e dalani. Dalam koda. Japeng bi mondo ndie kar moro ibo penga e chokruogni. Tie jatich Nyasaye. Ro wuoyo kola ni ng'ato ibo penga e dalani. Bi mondo gocho ngi pinga lem kodi. Dalam koda. Oh ire man machiegni. gocho ngi piny. Gaga chung ya ywag ne Yesu. Ting body male mondo lem kodi. Nyasaye amako wi nyathini. maki Nyasaye Piny kuodhe no jakuo. Ai. Osekwalo gik mathoth. mano wach matek manade Jogo Nyasaye nyathini onge dhako. konye Nyasaye Oseng'iyo monde ji anto pok anene jaoda Nyasaye chieng' moro anene. Nyasaye biro nego ng'ato dalani. Ok awuondi. Omiyo Nyasaye gwedh nyathini, gwedh ng'atni. Nyasaye gwedhe. Ng'ato maneno ka jaduong', ng'ato neno ka ma jakuo. To wawe roho wang' ne wuo kode kaka en wuono chano. Roho wacho niya, omera dhi aselemoni ka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jokruok ne ji ng'eny amiyo wang'a jomo kweke. jadolo wadhi mbele Bas, Biblia ma Nyasaye wacho niya. owacho nang'o Ka dipo ni nitiere ng'ato chokruok ma okawo chokruok kendo biro e chokruoge to ok otero ne jodolo kuon kod gweno, ng'atno kuong' nyaka e polo malo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. amen We awachni nitiere kinde moko ma Abraham notedo ne Nyasaye kuon gi ring'o. To kata otedo kuon gi ring'o kamano, jogi nochamo kuon gi ring'o gi mogo gorogoro 7. In mitedo ne jodolo nyoyo ni ang'o motimi? Idwaro gweth koso idwaro kuong'? Hallelujah. Amen. Ing'eyo niya, chokruok ka chokruok Nyasaye time hono mare. Akeni biwinja? Awinji maler. Nyasaye time hono mare. Onge ng'ato e Biblia mano osegwedh nochwako nyoyo. In Yesu no kata Yesu wuon bende no mana pidho ji gi ring'o gi makati kod gi janen mandas. Nen makati. Ha? Nen makati adi nyathi Nyasaye. Nen makati abi. Gang'o? Gira chare. Bende ni Yesu ogwedho joma no otedo nyoyo. Ne ko gwedho jama. Nyoyo pok nochwako chokruok. Hallelujah. Amen. Ai. Roho nyisa niya ni kata miyo manikani emo tedo mana kuon gi ring'o. Nikech nyoyo to gwedho ng'ato. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. E baba chengiana malo. Ingiana malo. Iwinja.
kaka dware ne kaka idhi tim. Nikech chiemo ni kacha cha. Dono ka anene. Do sama tin obed kodwa matin sama tin owuogi. Kwa dwani luri lwete mafua kamano. Kendo cha dong neno kama entity ni yang moka. Anene chi. Dono idhi do ko sufria ka gimo no to kang'eyo lakini achich ni en gima ber. To chik dong inyalo maka. Ima kina tane sirikal ta singisi an dong mangisi ndi kwal dong an magony. Sako tiri ka sirikal sa no kan migocho na kata ne polisi mama kan migocho na. Awinji. Kura dwani dhi kaw chiemo no. Sama gimiyo wangi cha. Ipim gi sama jadolo kiwinjo ko wacho ni mi wangu mondo walem. Ha? To kake kwanyo no. Ambe an mana buti. Kwanye ti soe go to te chiel to aminore go to fizwa kuchecho. Kijiko to wang watika ta gi mwa kwanyo. Iwinjo. Od ng'ato kinya kwaru imenya ko yeyote ma dala no sewuok ni tie chiel chichin to wendo odonjo gi sauti maduong' manade. Iwinjo. Nyona dwani dhi kwal. Akwalo chiemo. Kendo kike wani na sufria wangi many gimi mako go sufria chuth. Gik moko ng'eny kachi. Iwinjo. Ponit mafwane. Dhi mago do sufria no. Ang'e wangi biro wacho ni sufria wangi ni puko gige puodo. Kifan serious gino kya wang. Iwinjo. Wadwa chamo chiemo. Ha? Magorobo. Kori winjo. An owuon an mapuonji kaka itimo. Ka ng'isi ni ringe te ringo. Ka ng'isi ni wuoth mos. Wuoth mos ke kado nyalo tagore ma wang' ng'uti. Iwinja. Nikech samoro dhi ting'e en gir kado. Koro kiringo kode king'okni ka ndalo mano kwalo ni ankericho. Kado nyalo pukore wang'i mirwenji. Koro kaka wacho ni no. Kiki go anoma. Asa i kanisa na leme kanisa no ber na maki go anoma tingeni chwa. Okanyalo go inoma chief. Se wacho. Be kata lawi ni no jukwa. Kata lawi maki kiki wacho ni chief mano ori. Sufria boko. Iwinjo. Kiki wacho ni chief motiminade. Ora. Ki wacho sike jela nyake to. Iwana sirikal wan mwaloko weche. Koro gima wacho ni no. Emitim. Iwinja. Be kiki bil kapok aneno gino. Kechi nyalo bilo gima no kete sum mitho ka koka ng'eyo ni to nang'o. Koro wakwongo wakawo to kwachopo go ofis wakacha. Twatemo kode paka kwong chamo moywe dakika 10. Kwaneno ka ipaka ok ochande mano chiemo. Koro wachiemo.
kori winjo. Winjo. Ne were to malweti boya boya ni idwa ya Adek koriyo. Magi mikwalo. Nyathin timore nade? Bi. Iwinjo. Ma ok sufria. Dong ma en. Bi koro nikech pod gigalore kuch pod Jayalo kia Yesu kia notimo ang'o, Yesu kia nokalo nam kia oluth kuon mobaro nam. Koro gina dwa ni kaw. To kisekaw ting'e niang yo kabuto cha. Ilu kode tie niang twarade office. Iwinjo wang'i ni chien monde. Kini rokni piny ber. Diel more mamoro wang'e kur bakia no duodore tol de. Mano kange. Agol. Gol. Gino dhi wang'i. Ben gima nie kendi mulo gi lweti ma nyathi mofuona. Gimi kwale idwa kethe sa. Kaw boke mak gino ero. Tel go mbele naka. Ana sirikal moko ugai gi ku. Unge de. Ya de yo nyathi timore nade. Nyathi timore nade. Ni gimo kwalo de ku. Iwinje en so chango. Bogo igiti. Eringo. Kabuno ya dolo nyiedo modo. Wang no rit chieme dot kan wuot na. Wang no rit chiemo mo wo.